Kamoro moro mantie Jarama Lulu TV en kine makare ma indie chenro mar kuku mar wach mikelo ni kod Jeff Olumbaka antiere kod Honorable Gado Lima ma bende ne MC ma Southwest Nyakach. Wadwa rango weche mopogore mag weko mag dongruok ma bende osedo kadhi nyime Southwest Nyakach kaachiel kod alwora mar Kisumu County. Arwaki studio. Erokamano Jeff. Erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa kata obedo ne udich kamano ero. Wanyalo chako kod penyi ni to imose jopiny kata oganda ma bende nenie Lulu TV seche. Erokamano Jeff, adaka thuolo makende mondo mos jo Kanyanam. Ago erokamano kendo kuom ya thuolo mondo achop ka mondo awach achiel ariyo kuom gik madhi mbele Kisumu, madhi mbele Nyakach, madhi mbele Kenya mangima gi sani kama wantiere. Asante sana Honorable Gad kendo machiegni. Wabiro chako kod Kisumu kuma bende iwuokie kendo in achiel kuom honorable members mar Kisumu achiel kuom wards mar Southwest Nyakach. Nyiswa ni to Kisumu County kirange in kaka Gado Lima, in kaka jatelo ineno ka odhi nade, odhach nade e weche mag dongruok, tich tire koso ohoyo? Ginyaka sani Jeff adawacho ni Kisumu ok dhi maber. Ok dhi maber. Kisumu ok dhi maber nikech wan kaka jotelo nitie basics ma nyaka make sure ni timore ne japiny momiyo thuolo mondo obed jotendgi. Ka gigo ok nyal timore to ok onyalo wacho ni piny dhi maber. Gi sani Central State ma Kisumu nitie. Nitie challenge maduong' sana e wach mar thieth. Yes. Ji mang'eny osetho. Ma samoro ok nyalo wachi. To an gadier negi situation mantiere sani. Jo mang'eny osehinyore e wach mar strike mar nurses. Ma the government chalo ka gima ok oikore mondo oti gi jogo maber. Wada wacho ni gimoro amora samoro amora ma ng'ato ndiko ng'ato mondo oti en gi thuolo kendo en gi ng'eyo ni ng'ano nyaka chul. Omiyo kata pesa odeko kata pesa chalo nade kendo being the employer make arrangements make sure ni ng'ane idhi chul chiemo kama. Sani koro wan tarik 14 15 odong' juma ariyo to dwe rumo. Any employer osechako ng'iyo ne msach jatije ni ka. Omiyo ka ng'ato nyalo ni dweche 4 pok ochul ng'ato mshahara, then mana wan nyalo mana is an incompetent government. The leadership mar government is not worth bedo. Most of the gik ma critical machalo kaka health. Omiyo samoro kaka jotelo wang'iyo gino deeply. To ne ka samoro challenges mantiere e health nyalo miyo jok moko par kata mondo odwoke national. Nikech ineno ka nyo wan gi universal health care Kisumu. Iyudo a situation ma samoro ng'ato a Vihiga. Bing'e jo Vihiga onge UHC. Ok nyal thiedhe Kisumu. Ting'e kia kuma tuo dhi goyie. Samoro ima ja Kisumu kati kidhi Vihiga. Kidhi kucho to kar bende ok nyal tiyo. Koro miyo kwa dwa dhi universal, then it should be uniform. Koro the challenge mosebedo sana department wa Kisumu mar health is worrying. And ping pong games ma the executive go with the nurses. Ma samoro konywa. Okon jotelo, okon jopiny, to okon joma tiyo go. Omiyo wach ni situation ma Kisumu sani ber. Tiparo nade wach mar health nyiri mar Kisumu naneno kata ka oboke achiel kuom oboke mane Juma Nyiri ne okete ka oketo ni Kisumu County sani koro gima nyalo tiyo osuptal en mana kar kano ringre joma osenindo. Kende ema tiyo ma en wach marach ahinya. Ng'ene health en gima ka wan gi healthy nation to productivity bende bedo malo. To ka wan gi nation kata county ma ji tuwe ji ok dhi maber, productivity ok nyal beti nikech achiel jok ma tuwe gi midwa no solo suru mondo miyo tigo bende dongruok. Ma endi nyiso nango minister mar health wacho nango. Taneno ka icha ahinya bende minister mar finance ang'o matimore? Jeff, gima da wacho ni health en gima very key. And very important. Kendo wan ga Kisumu no mora ahinya ne kane governor yiero. No ngene governor Mikelo Kisumu County and governor also the minister mar health national. Mona ngene the impact ma the health department was key and very important. To chakre gima gino tame. Kidwa ng'iyo sani ne Russia, kidhi Russia hospital sani yudo patients tira 4. To the criteria ma especially itiyogo is not right. Kidhi Russia, nitiere nurses chingni mopogore. Nitie mondo gi job programs. Joma chalo ICAPS, joma chalo nade. Ting'ere sani gi donors. The way nyaka Trump did president ma US. Osebedo kodwoko those donor funds go piny. Mara jani sanyo ICAPS nyo nigi 160 nurses Russia. Sani you withdraw 105, odong 55. The board ma Russia Binti the employees magandego. Give a pocket for 4 months. 4 months salary. The county pocochula may give 4 months. Mago driven category of nurses. But nitiri momonya elwet just siasa. Kidhi kare board marasha. Board marasha is composed ki jok ma incompetent. Gain political failures moko. Kara jok mana contest politics to rem. Kuro gibero re. Gine moket ge board ka. Kiri board ka. 2 of them were former MCs. Manore. Near board marasha then. One of them and siasa ma no certain nomination poko yo. Ma yo board ka. You look at that thing, jogo cannot add value to the store.
They don't get medical background. They don't have. Ma so ne maro hospital ni rio chakore mane leadership. Leadership okber. No, watch any. Your county, poco chulo their nurses. Yeah. But your board, they collect revenue every day. Yes. So chulo their nurses. Ka county ni issue, not the staff. Yeah. Russia operate kaka a parastatal. That's why it has a board. Theoretic board no doesn't make decision. Why is the board taking long? Yeah. Because they are allowed to hire at their own convenience. Kalori the challenges magitire. Koro at the end of the day, anoka the governor no go siasa watchmar gini to koro chalagi magino mome. The minister Mariel Mani more kwong. No goal without any substantive reason. Momi ni goal. Up to now momi no goal Dr. Bara, nobody knows. Manyo kill Manyeni just came into the office, made some drastic changes, nobody crashed there. The same government. Ma lokro kama no kenni onge ber mu ne. You see, the new minister biro answered right. Yeah. Nekit no biro to make changes. When Russia is not doing well, yes. District is not doing well, sub-counties are not doing well, but more reshuffling. Yes. More jogodo kuna magnyalo fete giti. The same day, not even 1 hour later, those decisions were reversed. And therefore, up to now, there's no decision magnyalo make. Yeah, because Koro, where is she going to make the decision? Nikit come make what is within a docket. Yes. Reverse. Koro, at the end of the day, they blame Temag health not working in Kisumu lies with the governor. To unka MCS mabende ochung'ne timo oversight legislation kaachiel kod representation. Magi gin weche mabende onego bed ni ochwalo nyime kendo golo ywak ni oyo kata obedo ni an gado lima wuok South West nyakacha. An pod antiere Kisumu County. Ok ochuno mana nyaka ibed MCA ma hospital nitie kari kokilosi ni ji inyore kaini. Kata jo South West nyakacha bende biro hospital kaini. Bende osechwalo wach ni rito dwoko. Man is the challenge won't hear about Kisumu County. The governor wanted a weak assembly. And that is why all these things, Maganyo Assembly. Governor did a weak assembly. A weak assembly. Monya no manipulate. Because up to now, you ask the members. Angome people look at the executive. Yes. Monitor the reason from engineer strike. Angome people look at an assessment. Monitor why they are on strike. So the leadership in the assembly stand, cannot do that. Because Genjok Mobile imposed to get the governor. And that's why Minoka assembly will get away. Because Governor Dorojok Mokoma cannot ask those questions. My itema wacho ni nitiere interference from the executive. Yes, the assembly. The interference of mad executive. The assembly has no the goodwill. Some few members need the goodwill. Yes. But you see, at the end of the day, assembly cannot work as an individual. Yes. You work through leadership. And the leadership normally will take charge. Kind of chair, what committee matter. Yes. The chair the chopper. Yes. When we say that matter, most will go before a committee. They set him mind. Forgot him up now. Now. Because of the conflict of interest, they are allied to the other side. That's the challenge material can you stand. I've always believed. Kisumu can only prosper when the assembly is strong. Kisumu Madimbe. The Mr. Johnson assembly is weak. There's interference by the executive with the assembly. Executive going to impose Jokma weak in the leadership, and this started the kind of Minister of Finance. Nyakrogo Minister of Finance, assembly go bedo gikwe. Masani podotiogi podengi kese nyimdo. Yes. Case no one wakia because one of the kodono one was a goal. And you see at the end of the day, one mojo pinyo here. Kaya mane koko cha kubiti. One manager pinyo here. Manugolo if you make a decision finance, and you see the governor cannot say ne no re molo MCS kate. What have no forward one man me wa ko rotiko. At the end of the day, you make sure that the majority members, 42 members out of 48, or any minister of the dialogue, he has no any other obligation but to send him home. Toka or dagitere, then it means there's something more kwangeli. And this was one of the things. Modoki other ministers mock perform will be impeached. If there are other ministers, there are other officers mock perform. The Koro Itam Rokma, Modoki was the next one. And when we insist on Anyakade, that's when all the wars no be kill assembly. When you go, my gimano will instigate the executive. Mono get a team that Mama no woman economy assembly in kind. No work my way. And when no and Marmon assembly will be weak. To assembly will be weak to mind Koro Angoma Idua Yudi Catole Mamma Midua. Assembly will be weak. Japin Madino. Yes. Japin Macasani Majetuno, Emadina, Japin Madonna, Emadina, because Tia assembly near. Ndara South West Nyakacha. We sit as a committee, we sit as members to deliberate. To all minister
roads to kone magi mai mora team wase mi pesa ni we have to see you implement ABC to mane mi temo tam the assembly koro it's like the executive don't to gik mayot to gik mi wana page yok wana gitim you look at a situation sani okay what has happened in Kisumu at the moment ene chala ima Kisumu county in town town go iketi Cabros town team yango to gimati mare korgo kujo ngamuge obro ka yo matin gado lima kai to duo weche go kuma bende ma yo akosebede e kin jo penya nyani Kisumu nenore ni e dongruok mathoth enya u center e town center to gwenge wi ko magi bro duogo manwa winyi maber ni to chalo na rito molo maleta enya en weche go kuma thieth mabende okdhi maber e county ma Kisumu ma indin kukumar wacho duogo e thuolo mar ariyo. Kamono mara maintie jara Malulu TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma indin kukumar wacha antire kod Honorable Gado Lima mar Southwest Nyakach NMCA ma Kisumu County chakar wa Kisumu ga kana odhi yo kujo chanda to ne wacho ni saniri koro gima ineno ka itemo time ni mondo mi assembly obed weekend mondo mi kikubed kod teko mar penjo matek to mola ahinya oversight ma bende utimo mondo penjo to magi ma ok dhi maber iwacho ni saniri un kaka assembly koro un week uonge kod teko okno one week ne waonge yie kan one tier but ingene mondo something about strong the leadership has to be there leadership mara same from the speaker to the leadership majority minority the whips and all that that's where the leadership is to magi ne lokruok obeti magi no ok lokruok robede also jok mane gi feel ne was standing on their way emana go because and I believe now when I'm right to be right all of us nobody can intimidate me ngawanya intimidate au because that's the problem Gimano insist on is one no insist ne county ma Kisumu is not Kisumu town and therefore there could be equal distribution of resources awards development unit mara county near ward kono waje ni nyaka chak pog pesa maromre awards gitemondi koke kelo moko makoro kurima special go inyalo mi pogro to I end up ne wan gi 4 billion ma development 2.5 billion odong e town ka gwenge odonge about 1.5 constituency auchia how is that possible koro magi mo wote motamore to jok mo insist no pesa kwenye go town the fact being in town kana ntigi mo ne building for cities 2021 ne wazunge mo kubido what values wazungu no going ward ne mama mani Southwest Nyakach ma nyalo wuoke yo onge yo madhi hospital onge chiro mo nyalo dhi onge pi maler mo nyalo modho ni igero Cabros ikita ngo town ka ni mzungu do biro wuothe 2021 koro what we say ne one we believe the development unit mar county chakore ward mana mo no pogu wards mo bedo 35 what and there's fairness 35 wards koro because mana was why we were insisting that the budget has to go through that line mano mi kelo lwenj moro magara sani budget okadhi marach nyino ka county secretary ndiko ne en gi deficit mar msara mar 669 million if the leadership has similar nikani the minister of finance needs to look at the budget angome mana ntimo ni as a budget mar county ni 3 columns column moko ngen personal remunerations mano salaries sani jeff karaka mutieka the management of ngeni mondeka msachu en pesa di mani kimi ko golo monde mari en operations and maintenance unatimo operations timo nao and maintenance pesa modong emike development to kida watu ni shortage msara mariji pesa ndi golo kana nyaki golo my development to sani mo yo development no we agreed kaka MCS mo agree na liga bana ne what got me 45 million sani what is 25 26 23 21 the question enia pesa modong ido tetka koro komi 45 koro the problem ne we don't have a strong assembly nobody will question that bring that question anyalo penja Gado Katholema but it will not add any value if you are not united kaka MCS mondo pull together mondo ka resources go tetka to mind we japinje kure weche mag dongruok kech mano to kaka ne odhi to nyiso gini oyo wan wadwa mondo moyiero mondo wachwal nyime weche mag dongruok so wacho ni sane kata kore wache kaka Gado ok idhi yudo majority kucho mondo mi push through agenda ne yiero mind nyiso na mane mo mi udhi dong kama untie mane mo mi wacho ni we have to tell the public ngina eva imagine we cannot change it na kwa nyisi opin mondo ginge ne under development of the rural wards is caused by the executive madwa no manipulate assembly
mondo yigi kwa kitimo. Because town ka almost everything is here. Yeah. Ki wuo ka midhi kuonde moko machalo Nyakachi, idhi godo Muhoroni, idhi Seme, ji ywak. And jopiny are literally crying. Jomonge kata pi magimodhi. Jomonge ndara manyadhi go kata osiptal, kata manyadhi go chiro. To why end up ne pesa te pod chak dong town ka? Yeah. Reason being en easy mondo kwale ka dhano kotere ka. Kolwe. Kwale town ka ni mondo miyodong e town ka mondo kwale. Kwale yo. Mano e reason maduong' ahinya. Ok nyal nyisa niya. Idwa gero cabros from Kisumu Boys roundabout nyaka KCB roundabout gi 250 million. Ni gero gagera ikelo cabros nda 250 million. Inyine fire station manitire giregaja maongi momede kata matin. The space is still small. Protein kamano 300 million. Idhi Rotary achiel cha ikira another 260 million e Rotary. Then what about the TVETs mani Korgwenga? Ni nyithira di manyalo wuok Korgweng mabi Rotary. Rotary is also good, onego bed supported. But kao 270 million. Angumu ni kao kana 2 million tikete awards. Kati kama 5 million each, kata 10 million each, ikete sub county. Nikia there's a bigger sub county TVET e Nyakachi. Jo Nyakachi bro deka. Okama motel Muhoroni. Kama kwa nyate magipa award for now. To ingia mano because pesa mantire ka ibro nyen pesa donors. Donors ka kelo pesa gin gi menu mari. Ne pesa momiu unyati mo 1 2 3 4. Kana kwa that menu mwangi. The first thing in solid waste management. Mari and educational centers major stadium. Wapenye kar mondo ka pesa mar executive care. Ugole account mondo ko njo pindi. Uka pesa donors go to stadium. Mana ne gidagi. Kauru pesa donors go golo go kachok. Mana ne gidagi do mani ka pesa ma serikal olo from Nairobi cha. Magadi go timano. Mar donani ikende gik moma simple minyalo cham mayot. And that's what you say, ne gik mitimo go. They're not priority to piny masani. Ok ni priority nikech sani gine kachok dump site. Kari wakao pesa ni over 800 million maro kel mar donani. Watim go solid waste management. Kisumu ka. Dino create employment to so many people. To sani koro gero kabro dhi konyo. Iwuotho ero koro kinyalo go wuoche rangi mang'eny. Ubero city. Jok ma wuotho e city gidhi kanyo. Gidhi kanyo. Joma nyadhi e chirni gi. Nyaka giwuok e city ka gidog e gweng'. Joma nyalo wuotho manyo ni e dukni gi matindo tindo be no muk dukni gi. Joma wuotho e city ka dhi kanyo. To weche gi kuwacho gi assembly kaka wacho gi maber kaindi. Members moko winjo gi awinja to gi go gi piny koso winjo gi awinja to gi wacho. Nitiere jok mok nyalo wacho gini ka because giluoro the executive. Nang'o to noyier gi jopiny. Ok naneno chieng' ma gavana wuoke to dhi nyiso jo Southwest Nyakachi koro MCA en koro agole ka wuon. Adwa nyisi Jeff for free. Ne nitiere jok ma cannot face the executive ma say this is wrong. To kare gitimo oversight. Waluongo gi the praise and worship team. Gin gi mama jo executive team gi pam. Gin gi jopam. Koro jopam ok nyal wacho gimoro mang dhi. To jopam gi dong noyier gi jopiny, ok oyier gi executive. You see, an kaka MC ma Southwest Nyakachi. Ok anyal dictate ng'ama dhi yier North Nyakachi. Ok anyal dictate ng'ama dhi yier Central Seme. Ok anyal dictate ng'ama dhi yier Kondele. En jok modak kanyo ma yie. Koro ka jok neno ng'ane maber ne gisekele. But koro ko biro kama olokre ja president. Biro pam. Koro pamo ema dhi nyime Kisumu assembly. Generally ayiwacho ni gima thoth pamo. Yes. Omiyo koro our oversight role ok nyal timo effectively. Yes. Ni sani if you are people standing by Gimose decide. Yes. Okole ko proti ni recha. Okole ko proti ni recha. In any capacity. One was impeach. Kaine court otie court kuno. Because one some no year no pa the court. No biro yiro mo mieti. Kati yotami. One was gole. Tido ka the assembly still working with the recha. Meaning was there reverse that impeachment? Yeah. Because one more time. When we put the assembly put you again. Inerecha. Yes. Manipulation mo penjo. Winji. Nyisa wach mara biro mondo warang bende weche mag Southwest Nyakachi. Ise wacho ahinya iwacho kaindi kaka Kisumu County ok ne ka weche go mag dongruok nyalo dhi maber. Nyiswa Southwest Nyakachi an ok wadongi dakika matin. Pero kamano ado wacho ne Southwest Nyakachi kaka MC margi watemo timo gik mondo nyisogi. To challenges mo ne be nyaka nyisgi. Nekich gik motimo gi nyaka gibed capture the budget, nyaka gibed facilitated gi the executive magolo pesa. Omiyo samora mora magigo timre kaka dwaro. Sani nyo nyiswa kana ose agree kaka members gi the executive. Ne work out the 45 million. Then kakoro executive pa some people in the executive na mana ok bear.
gidwa ne pesa dong town ka to gi organize a coup in the assembly giriembo speaker kawuono kinyi kadho budget mano ema ne intention mano was the intention oriembo speaker kawuono kinyi saboro no se kadho budget budget mo kadhi no what are the figures MC ka MC no forward project ma 45 million kidugo ni ma 24 million priority go ngara mo yare ketma to mai webe ikia koro sane kidhi public participation ngara kidhi jope ko no we agree ne mai manyaka timo no wacho matokwane yes koro jope ni ka mano wacho jakare na no it becomes useless mondo jope be public participation ko konya timu gima gidwaro nikija jope se waje kara ka olo ndara ko nya yuro ndeja dek to ma be number 1 mo be number 2 mo be number 3 ti end up inability mo number 4 to number 1 we because samiti mo gigo if fix gigo mo give work the MCS or give work the locals, we capture the mind by the pain. You see, one thing you in a day, representation, legislation, representation is more good in Isinia. Anki Kawuni do an again na ECD South Africa. I'll take you to Kama, a field, the most deserving. You did waro ECD South Africa. Yes. But ntika make me a chiel Kawuni. Ntika madwara. Madwara jene kai inyo resana. Kiteka. Kandara wani ndara nyalogera wana chiel. I know. Ni which part of my ward madwaro ndara most molo jomo be dwaro te but kanima is most needed koro mana moja niya executive ka projects 145 million tiduri ko ata 24 25 20 ogolo mane era no onge kana ndara onge kana kuma pigno ne onge kana kuma chiro no ne that is the question tingene sani okiyal penjo mano because the majority of members are compromised gi yuak to ng'ama wuok ko mondo wach no yuako onge Ai, to matimore nade? Nitie ogodho gi bor koso mana luoro more moket kuom? Gimoro sibiro kanyo. Ma jok mobedo intimidated go. Ni party. Ni party. Onge chieng' ma party nyalo sit down ma wach ne wan odwa ne kikuter pesa ward. Onge chieng' ma party nyalo bedo ma wach ne an wan wadwa ne mondo kikuger gini. Party wan mo represent party e ot kacha. Ka party nigi issue to luongo members te. Can look at the leadership. This is the direction model. So the leadership has to tell them the position Marty assembly. Jok moko wuotho kanyo singo ni party. Ino ka sata meeting assembly nyalo tina ni jakom. For no reason. Jakom kera gima dhi mbele no. Poko jira gino to ngaro dok ka gino to equate gi gino. Yes. Koro ma is the challenge material kanyo. Go jok moko are just there. Again ngaro singo ne an party watch. Which party? Party can communicate, there's a structure. And there's information. To party go intimidation kiti yokinying party. Intimidation. Kiti yokinying party mo intimidate members moko. Mostly nominated, some few members not elected. Then the executive have their way, which is wrong for the county. Watch ni mugi kagada dakika chielo mudo. Ada go kamano Jeff komia thuolo mar chopoka. Ada wacho kendo katieko. Ne wan ka Kisumu. Nyakoro nen maber, kwa Kisumu no dhi mbele. Nyo yero governor, gi a lot of expectations. Sani jo piny chuny gi lendo niki tich mok tire maber omiyo abro kwayo the executive slogan olokore tich tire olokore tich ok tire maber yes koro ka dipone executive neno the show to an gima nyalo kono gi as a leader within Kisumu ne gi change the way of doing things gi lock kaka gitiyo gi jo piny gi lock kaka giloso giki gi lock relationship mar assembly gi other leaders ka assembly ni dwa pogo mondo you have your way divide and rule ok bi konyo ng'ato nyalo konyo gi self interest but the Kisumu county as a whole bro inyore kendo bedo chini omiyo bro kwayo ni jo Kisumu obed piny or restructure onge kuma giaye gi kuma girone gidhiye ko kamano to ero kamano asante sana bas mana kama ngira kachiel ne wantiere kod Honorable Gado Lima Southwest Nyakachi winjo kaka uloso kanyoro motegno wacho ni onge gimo luoro nyaka wacha diri mantiere ma onge wach ma uma wacha korado kendo kodi e chenro mabiro bang'e ibedo kod kine makare han Jeff Olomba kama indi nen kukumara chero kana nya ko studio marwa e odiochieng' makawuono ero kamano